Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Jawach e lo piny owacho Isaac Mwaura okwayo oganda jo Kenya mondo owuog oko ayanga odiochieng' ma kiny kendo yore nyasi ma Jamhuri biro bago e alap ma Nyayo e chuny boma ma Nairobi. Nyasino biro nywando nyisruok mag jolweny kaachiel kod twak ma jatend piny Kenya William Ruto. Mwaura oyango okenge ma piny Kenya osegoyo okenge kaka limbe, tourism kod rito lee mag bungu wildlife. Komedo ni mago yango dongruok ma piny Kenya osegoyo kendo nyiso nyalo mare mar tayo chenro mathoth nyaka mag pinje monywando pinje maoko. More is expected tomorrow when our armed forces display the trooping of the color, more cultural dances and other entertainment right at the Nyayo Stadium, and of course, the most expected address by His Excellency President William Ruto. And we are waiting to hear that, and he has promised to shed more light into what we have done so far as a country. We therefore, as a government, welcome all Kenyans to come and affirm our patriotism and pride in attainment of our forefathers' post-independence dream. Kenya itainuka, Kenya itasimama, Kenya itanawiri kwa moja na uzalendo.